en sa 6:23. Nyalo kawo seche di mondo okel machielo kata mondo nikech gima jopiny wago ni kawe bedo mayot kendo apisa ringo kabiro kawe. Koro duoke bedo chandruok. Ka endi kama samoro degier mondo ging'e ni ang'o matimore. Kawe no giduoke. Winjo bed ni imiyo gi thuolo maromo nade ma ka okalo to koro ginyalo chako bedo joma go simo. Ni yawa nyo wacho ne uduoki chieng' makama to kuduogo. Yeah. George, ka transformer fail. Yes. Kenda wacho makang'e ni e gwenge wa mang'eny nitie gwenge man off supply sani endi. Yes. And not just for 1 month, maybe some osegwaro. Transformer ko fail. Ma was reported mo abiro wakawe. The first point en ni either watiere workshop mondo wang'yan to failure ni endi ben gima nyalo loso. Kwa setere workshop ka wasenone mi wayudo ni gini en gima lose, wabro lose kendo wabro duoge. Kama nitie gap in that communication. On when we'll be bringing it back. To mano is determined by a number of things. Seche moko kane okethore, spares ma wadwaro nyalo kawo thuolo mondo mi ochopnwa. Mar ariyo en ni seche moko setere workshop to kar en gima ok nyalo losore. Koro nyaka many manyien. Ka ema wasebede gi ng'ikruok. To ng'ikruok wawuok kama jaduong' George. En gima bende sani watemo wacho gi sirikal mondo ng'eka nyalo konyowa. Ni nyiewo transformer manyien seche moko kawo thuolo malach. Kanjo achako this financial year, chakre July. Inyalo paro ka sirikal nocho wacho ni all procurement nyaka tim through government procurement system. Yes. And there was onge ng'ano nyalo nyiewo anything. Oko mar kanyo. To ma en gima kanyo biro manyien ma a process has to go through mondo mi ji te oikre mar nyiewo. Ne watemo wuoyo gi sirikal kwa ni kuyie nikech service ma offer en an essential service. Kuyie nikech system ni Kenya pa wan gi e-procurement system. To koro ne dwaro ni mondo all agencies must use that one mar sirikal. Yes. Koro ne wakwayo sirikal nikech ma dhi kawo thuolo. And government no kuna diero kawo thuolo. Koro katimore dwe mar 12 sirikal nomiwa window period nang'owa Kenya Power nikech aneno ka un services magwa very essential. Wayie no mondo timang'owa between December ka nyaka end of February. Ma en dwe ni. Unyalo nyiewo gik madwarore. Koro that delay nyocho affect availability of transformers. But kwa sama we kod niendi ne waseyudo transformers ma already wase dispatch gi manyalo romo di kama. We have bought over 5,000 plus. Koro wa deliver gi to our various regional headquarters. They'll be together with the counties. In the region ma South Nyanza, oriwo Migori, oriwo Kisii, to oriwo Homa Bay, to oriwo Nyamira. The region has already committed by end of February nindi because they already got units. They are embarking on an affirmative approach to replace the transformers. Koro mano seche moko kelo ng'ikruok ma poni openjwa ni to ukele karang'o to seche moko bedo onge sto jaduong'. Koro but we are also engaging with government to support such that we can be able to have procurement process more manyalo ensure our essential service provision ok be affected. All right.